Haya. Jothurwa umor. Josakwa umor. Jokopada umor. Wil. Uchiek. Uchiek. Ng'ama ochiek oting'ne bade. Erokamano. Erokamano ahinya. Wacho ni jowi. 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 Erokamano ahinya. Eh. Owuoyi mahadhu. Tinde baro kido keyo godono chuotho rongo chiwuri oyoma. Nani? Chi, one, two. Hello, hello. One, two. Erokamano. Duonda nyocha loso mang'eny ahinya ma duonda ok ber ahinya. Kata kamano, adwa ni mondo akaw thuolo mokwongo mondo arwaku dala ka. Rwaku dala ka Jaramogi. Odiero wad Gadur. Eh? Alot kibul. Kichuti. Uwinjo? Koro an amor ahinya nyocha nene owacho ni mondo ji obi kae. Higa mokadho noloso ga Ol Wuod Awendo ni. Ni a wadwa mondo waneg gima iluongo ni loka cha gi loka ni. Ni joka joloka cha, joka joloka ni. Nikech onge ng'ama ni loka cha ma ok noa loka ni. Ji te man loka cha noa loka ni. Koro miyo gin ji nitie jo Ugenya nitie loka cha. Jogem nitie loka cha. Nyakach nitie loka cha. Jo Alego nitie loka cha. Jo Sakwa ni loka cha. Omiyo ng'ama kelo gimoro ni kia ni South Nyanza gi Central Nyanza mano ng'ama ofuwo kang'one. Hello? Hello? Ok nyal bedo e South ka onge North. Ne nitie ga South ka ne nitie North Nyanza. North Nyanza noseloki mobedo ga Western. Koro omiyo sani onge North. Omiyo ka onge North onge go onge South. Koro Luo en gimoro adi? En gimoro adi? Koro higa mokadho ne wadhi ka gi joma ne jodongo ne wagolo ka. Motelo kucha. Awol norwakowa dalane. Ma koro ne waketo ni ng'ano chung' jakalgo ochung' ka, jakalgo maloka cha chung'. Jakamayuje chung'. Jowagoma chung'. Jowaora chung'. Jakowa kamano kamano kamano. Mane ging'ego mokwongo ni nitie joma ni koni gi ema ni kocha. Koro moko chacha kone gidhi kucha to koro kane ginyuol to koro giluongore gi dayo dayo dayo. To kiriwogi maber to giduogo gidonjo e dhoudi madongo man thurwa kae Sakwa ka. Koro ma achiel kende gima itimo ni inyalo time gi jo Nyakach bende. Inyalo time gi Jogem bende. Jalego kaka joma iluongo ni Jokanyada mago Jalego. To joma iluongo ni jo Kagan be Jalego. Jokochia Jogem. Omiyo onge ng'at moro mantie loka cha ma ok noa loka ni. Koro mae ema nyocha watimo ni mondo wanegi mondo wariw ji mondo ji obed ma, ji ong'ere maber. An amor ahinya kaka ubiro kawuono. Koro kaeri ka uneno kaka iluongo ni family tree mar jo-Sakwa. Nikech Sakwa gi ne gia kanye? Koro Sakwa ni ok ne ka ga ni Matar. Matar wuod Wanga. To Wanga ni noa kanye? Kuma Wanga noae nitie kanyo iluongo ni jo history. Pogre kanyo. Nitie Professor Bethel Ogot wacho ni Wanga nowuok kama iluongo ni Padhola, dola ma Uganda. Into nobiro abira tayo to kochopo Manyala to bet kanyo kuom ndalo mogwarore mogo dala kanyo. Nitie got moro Manyala kucha kidhiye kipenjo ni god iluongo ni ang'o? God iluongo ni God Wanga. Iluongo ni God Wanga gi dholuo kamano. Manyala modak kanyo go ni giluongo ni God Wanga. Mano e kama ne Wanga odonje mokwongo. Ka koro Wanga ni kanyo go min mare miluongo ni Owila. Owila to kod miluongo ni Nyadundo. Koro ka gia kanyo to ging'ado aora. Gibiro lokani. To koro giwuotho wuotha kama ging'ado Alego kanyo ma gidhi adhiya ma gidhi gichopo choko miluongo ni Tiriki. Kanyo ma gigo e dala. Kaeto Wanga odogo wa kanyo gowila to giweyo Nyadundo kanyo. Nyadundo no e kwar joma iluongo ni jo-Tiriki. Kipenjogi ni un ancestry maru chalo nadi to gini wan kwaro maduong' iluongo ni Nyadundo. Gidhi luo kamano. Ka gia kanyo to gidhi choko iluongo ni Matungu, Matungu e Mumias. Mumias kanyo ma koro Wanga odonje gi lange, ok ne en kende gin gi ji mane owuothogo. Koro bedo kanyo to bedo gi mwechego kanyo to dhi mondo okaw mwechegi moloko mwechegi mijogo mwechegi oloke ruoth. Iluongo ni Nabongo. The first Nabongo en Wanga. Koro obedo ni en kingi mar mwechego. Kendo ndalo mang'eny kane gin kanyo ne giwacho mana dholuo. To nikech ne gin joluo to ne gitelo ni mwache koro bang'e ne dhogi nolal negi. To ne gichako dhum. Chalo kaka kingdom mar Buganda. Buganda kingdom, king, kabaka mokwongo Buganda iluongo ni Labong'o. Ne en jaluo. En jaluo. Kendo kuom higni 200 e Kabaka's court ne giwacho dholuo. Mano ok an mawach kama ondiki koda gi Bugandan historians. Any book. To 200 years in the court of Kabaka, they were Luo speaking. But it's not in doubt. The same thing notimore Kingdom of Bunyoro Kitara, Kingdom of Toro. Most of kingdoms ma Uganda nobiro established gi joluo. Ok an Luo chauvinist, awacho historical facts mondiki e buge. Koro Wanga kosebedo Nabongo to koro onyuol koro ma koro nitie Nabongo ma koro dogo luwe, Nabongo Sundwa, Nabongo Netia, kobedo kamano nyaka Nabongo Mumia. Ae nyaka koro sani nitie Mumia the second ma sani Nabongo sani. Koro kane ji ochako bedo mang'eny to ji ochako dire. To jo-Owila ema okwongo dar kowuok Kawango. Gima gidok ka giduogo Kaluo kendo. Gidar ma gidhi Alego kama iluongo ni Alego Kobare. Kobare ne wane gundagi kama gidonje. Kidhi kanyo nyaka sani nitie skul iluongo ni skul Uyoma. Uyoma. To Wila ni en kane iwacho ni gimoro mamit to nyiero to koni in ng'ama jo-Uyoma manadi. Jo-Uyoma manadi. Uyoma ni molokre Uyoma. Nyinge ne iluongo ni Owila. Nyaka Owila. Koro Owila odar gi joge mobiro Alego Kaluo kacha. Ma ka skul Kobare. To bang'e Matar bende Matar Katara koro en wuod Wanga. Gi chiege mane iluongo ni Sakwa. Kidhi chomo Mumias kucha kama iluongo ni Marambe, kanyo ne nitie kama iluongo ni Sakwa, mago gin jo Sakwa nyaka sani. Koro Matar ma wuod Wanga ne odar gi joge koro koduogo luwo kuma Owila nodhiye. Obiro nyaka Alego Kobare. Kuro kochope to yudo jo Owila ka ni kanyo to koro giriwre. Gibet kanyo kuom mogwaro. Ka bang'e koro ging'ado aora Yala. Ka gibiro Abom, Abom malo ka. Ka gia Abom to gibiro ka but Got Abiro ka. Koro ka ema ji ji mang'eny mane wuok Jokaramogi ne wuok chowo Got Ramogi ka ng'ado kadhi loka ka. Karachuonyo nong'ado kanyo ka gin koro gi joka Onyango Rabala. Eh, koro dhano kanyo mang'eny to kata jo joseme bende biro ng'ado kanyo. To koro kane josakwa obedo gi jo Oyoma to ne koro ka gichako bedo mang'eny to ne gichako koro dhawo. Chako larre. Gipere dhok. Jo Oyoma nodhi modonjo e peninsula ma mwalo kucha cha. To Sako odong' koni. Koro ne gibiro ga koni to gipe dhok jo-Sako gidhigo. Tima koro jo-Sakwa nodhi ir jo-Seme. Seme ne ni koro diere kanyo. Ma giloso gi jo-Seme koni, ah, Jakodongo, jo-Oyoma gi oborowa pile pile. Gibembowa gibiro ka to gipe dhok gidhigo. Udwa ni mondo ubi uyuora mondo okonyowa nywak ni jo, ni jo, ni jo Uyoma. Joseme nokono gi, ah, Jakopada, owinjo gima uwacho. Oyie ni wabiro biro. To don wawinjre kodu. Ni bang' kwasekonyo go jo Uyoma, to wang'ni Joseme keto nyisa konono mok onyuomo. Koro to mano ema ne josako duogo to gikoni eh mawach matek manadi ni. Niseme kabla nyiwa nono mok onyuomo. Ne gidhi ir jabilo. Jabilo rudo ruda bilo. Rudo bilo mibilo yalo. Mokono gini ah Jakopada kiny udhi adhiya udhi umonj jo Uyoma udhi logi. Koro jo chako ne omondo kogwen Uyoma mane oko jo Uyoma ma modaro oringo dhi chula mane gipedho kuma giduogo. Koro Ruwecha ka Josema ne biro duogo ni Jakopada wach manyicha wacho cha obet nade? Ikoni Josema ni ah Jakodongo wach manyoro cha obare. Obare mane tiend wach mane obare wach Seme gi Sakwa. Wach Seme gi Sakwa. Obare wach Seme gi Sakwa. Niwach obare nikech koro ne wasetieko ticha. Mok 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 wadwarou. Koro omiyo eh, mano e sigana mar to kinde mane josakwa kedo gi homa ni ema josakwa moko nodarie modhi mong'ado nam modhi e chula. Kinde ma joyoma ne pega dhokni ka gia chula to ging'ado mbita to gidhi gidonjo Lambwe to giwuotho kanyo nyaka Ogongo ma gidhi kamoro kucha ma gidhi gikedo gi jo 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 kabuoch ne gikedo go ka gikadho eka koro gikadho ma gidhi ma gichopo kucha kuma koro ne gikedo gi Masai kanyo kere duto ne Masai ema nodak kuro kama iluongo ni Migori no Sako mane okedo gi Masai modhiro Masai modwoko mara kucha koro kure nitie got moro kucha iluongo ni Ranen Ranen Raneno ne en like a watching post ma jo sako ne, ne bet idhe malo kucha wi got to ging'iyo go ka jawasigu biro to gineno ka giseneno ni to giikre ni ah gibiro cha gin joma romo kama to koro yawuoyi ikre kadhi rado kod jo-Masai Raneno pod nitie nyaka sani e kwiri kucha koro miyo ne gidhi ma gimako lowo kucha Ka gimako koni to ae bang'e kendo bende ng'anene eh, Ramoth be nobiro Ramoth ma ja Uyoma okago Ramoth koro Ramoth be biro gi lange obende modhi omako kamoro kucha mobi okedo kabisa gi jo-Masai momako lowo kucha okago Ramoth ni ema iluongo ni Kanyaka Nyamkago nikech nyinge ni Ramoth to ne en gi luth ma wiye okagre Koro mano gine kacha koro en joka Nyamkago ni koni, Sakwa ni koni, kendo gimako lowo kucha. Ma gimako lowo gine kucha. Koro koro ka gichako koro kelo jomoko biro dak donjo iye kanyo. Joma ni kanyo modonjo kuro nitie jalego iye kuro. Nitie dhoudi mang'eny modonjo kucha to gidonjo kanye ei Sakwa. Mano e sigana mar gini kucha. Mar jo-Sakwa kaka chalo. Ka dhoudi kanyiso ni muma nobiro kiluongo ni Matar, ma wuod Wanga. Matar ni en gi mon ariyo. Chiege maduong' iluongo ni Nyamwanga, nyar Gem Kaudha. Koro Nyamwanga ni onyuolo nyako iluongo ni Nyagdimbwa to onyuolo wuoyi miluongo ni Miyandhi. Koro Nyagdimbwa kaeri ibiro yude Minara, iyude Yendhe, iyude Gusu. Koro Miyandhi koni to iyude Ligowo. Kuonde moko ka. Kiduogo kumachielo koni, chiege mar ariyo iluongo ni Roche. Roche nyaroge nyaka teg. Eh, nyadeje. Koro Roche ndiko biro ka, Roche onyuolo wuoyi iluongo ni Nyibinya. To Nyibinya ni koro mokendo mon. Chiege maduong' iluongo ni Oduol. Mar ariyo iluongo ni Kuodi. Mar adek en Owak. Mar ang'wen en Olaka. Mar abich iluongo ni Ligaga. To Apiyo Nyamresi en nyamin Kuodi, nyamin Kuodi. En nyar owadgi Kuodi. En obiro kanyo to Apiyo ni en ok oyudo nyithindo, norito nyithi Kuodi. Omiyo Apiyo gi Kuodi en gimoro adi? Achiel. Koro mano e kaka chalo. Koro nitie jomoko no moko no onyombo joka, moko obiro bende orwaki modonjo kanyo. Koro mae koro ng'eny e iye ka iye kae. Moriwo koro mane maloso Sakwa, the greater Sakwa. Hello? Hello? Mano koro duto to bedo koro history o sigana mar jo Sakwa kaka gin, the greater Sakwa. Mae kaka en. Koro giriwre kare gi dhoudi mamoko mag joka Nyanam. Kaeri group niluongo ni joka Wanga. Nitie machielo miluongo ni joka ginene joka Omolo. To machielo miluongo ni joka Kowiny. Mag Hello? Hello? Chi, 1, 2. Chi, 1, 2. Hello? Hello? Group mar okwongo biro kabisa iluongo ni joka Jok. Jok gi ne giwuok kuom Jachol. Group mar ariyo mobiro iluongo ni jok Kowiny. Owiny kaka joka Wanga gin giwuok kuom jo Padhola. Mar adek iluongo ni jok Omolo. Omolo gin giwuok kuom jo Aluru. Aluru en oganda ma gin e kucha. Koro joka Jok gi gin ema giting'o joma iluongo ni Chuonyo. To gin ema giting'o joma iluongo ni jok Onyango Rabala. Karungu, Kadem, Kabuoch koda Kanyamwa. To gin ema giting'o joma iluongo ni jo gineni jo Joseme Kanyikal. To gin jo Kisumo, jo Rombo, Gowidi. To gin bende gin jo gineni jo Alego, Alego wuon. Alego ma wuod Mulu Jok, wuod Ramogi. To gin bende gin Oywa, jo Nyakach. Koro joma iluongo ni Jokano to nobiro podho kuom Rachuonyo. Ma Rachuonyo wuotho kode modhi kode nyaka loka cha, ong'ado kode aora, kono kode nam. Ka gichopo cho ginene Huma to koro gipogre gi Rachuonyo ni Rachuonyo ne chunogi ni mondo gikend nyiri maricho. Koro giduogo ma ging'ado Miriu ma giduogo lendo loka koni. Iluongo ni no okog rachuonyo. Rachuonyo piyo kuom rachuonyo. To machielo to jo jokomolo makoro biro koa kuom jaluru. Omolo gibiro ma ging'ado ma gibet manyala eka ging'ado aora. Koro gibiro loka ni. To kuom jalego ma jalego ma nyikwa lego hie. Gin joma iluongo ni jokanyinek, joseje to gi jokadingi. Mago e nyikwa alego ma hie. Modong' magi koro jodak ei alego. Kane gibiro kotelnigi owiny to giyudo ka seje wuon alego maduong' nie ruoth to gigolo seje ma winy obedo ruoth. Koro jokowiny gi gin e joka ruoth, gin joka ogelo, gin jomur, gin joka nyaluo, joka luo, gin dhoudi ma gin mang'eny alego mago jokowiny. To gin kidhi Ugenya to gin joka Puny, joka Ger, joka ginene jo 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 joboro the other groups ma Ugenya joka Nyidet or joka joka Radet iluongo gem ni joka Nyidet. To gin e gem juodhi gi kwenda e gem. Koro mago gin four groups. Joka Jok, joka Owiny, joka Omolo gi joka Wanga. Mano keriwo mano koro maketo ni Luo miluongo ni Luo ginene ma Kenya Kenya Luo. Ma koro iluongo ni ma ginene oganda mar tipo. Ayuoyi. Ayuoyi Luo, Ayuoyi Luo, Luo oganda. Oganda mar tipo, oganda mar tipo, Luo oganda. Koro mano e origin mar sigana mar joluo kaka en. Omiyo aparo ni adwa nang'ade gi kanyo mondo koro ong'e kama Sakwa owuoke. To koro gimoro maduong' giduto te gin gimoro achiel. Gin gimoro achiel kendo destiny margi en gimoro achiel. Ma ka giriwre motegno to ginyalo timo gik mang'eny e thurwa ka. En machinery mapek ahinya kama entie no. Adwaro ni mondo aler gini mondo nyithindo ma gine gi mondo owinj kuma waaye. Kikia kuma iaye to ok inyal ng'eyo kuma idhiye. Mano ema adwa nawachi. Koro sani to ok adwa nawach mang'eny kawuono nikech ung'e ni an e mbawa kucha. I'm trying to get to Africa. But I've got good reasons why I want to go to Africa. And I've actually put them down very well in a brochure, which will be made available to you people. But I believe that Africa is punching below its weight.